Opondo nyalo mar dhi nyime. Erokamano Sharon. Gima timore ni it's long overdue. Wach mar IEBC preparedness mondo gi conduct 2027 election en gima nwasego koko kaka wan civil society kinde mang'eny. And we are happy ni finally the IEBC Komishonas have been constituted and their first mandate en mondo gitim by elections mang'eny matimre Kenya ka. By election ni en very very important nikech odhi keto litmus test ne IEBC preparedness to the 2027 election. Koro onego beni gi move with a lot of speed mondo gi los gik moko matino tindo the regulations magidwano dhi e parliament otim piyo piyo budgetary allocations nyamita nosewacho ni inyalo migi mondo piyo piyo mondo gidhi tim by election. Because by election ni en a test mwadhi test go the new commission ni how competent are they to conduct by election madhi miyowa wang'iyo gini to general election madhi bet belani gidhi timo nade. Number 2, samwada the election ni bende nyaka wang'e ni nitiere other supportive institutions mabe konyo IEBC. Nitiere the commission, the Kenya National Human Rights Commission, main state agency ma monitor gik matimre gweng'. Nye were shocked be oknu were shocked magi gik mwasebedo kwa wachaka for the last 1 year ni there is political criminal gangs ma osebedo formed in various areas to achieve political objectives. Koro kanyo be mwaluonge the National Cohesion and Integration Commission mondo giwuog oko e nindo kuma gininde. Koro sani gichak chiew nikech siasa koro dwa chakore. And in fact, these by-elections madhi bet mbelegi. Koro jogo be nyaka bed active. Nyaka wangi nyaka ni the political party liaison. Bende koro nyaka bed active. Ere kaka gidhi interface gi the political parties. Mondo by-election madhi bet ni otimre yo makare. Then the IEBC communication strategy. Gima inyoga IEBC nikech IEBC oklosga motegno. Their communication strategy o kaka giloso gi stakeholders madongo gin political parties. Nikech somehow gilosi o gigol issues gi strategy timelines gi maber on time giwe speculation mondo bedi ni ang'o matimore. Koro sani wakwayo IEBC mondo gi come up with a clear communication strategy magidhi bedogo gi wider stakeholders e weche mag by election madhi mbelani mondo jo constituents madwa the voters madhi the election by election ging'e proper timeline strategies gik madwa timore on time. Number 3, if there are issues might require as parliamentary regulations to nyaka koro get on time okni last minute kor kwa rush kor kitero gik moko e bunge mondo regulations moko obedi. Number 3, the political parties bende nyaka koro up their games, the political parties, not the IEBC. Because why dogane kuma problem chakorega is the nomination processes mag different political parties, where the political parties sometimes conduct sham nominations makelo koko mang'eny constituencies kate wards mang'eny medhitim. Kore wakwayo the political parties for the first time for the last 2 sessions mag election, the political parties better funded gi exchequer, and therefore they should also be held accountable samagitimo political parties nominations because they are also using that exchequer's money to mondo gi build go political party structures, and therefore nyaka gi bed also accountable gi kaka gi be gitimo processes margi. Koro be sani be wako political parties gi be gi chak up their games gi prepare their members, especially in the constituencies made the team nominations ni mai kaka wadhi timo our nominations. Koro jo piny ikore gi the processes made the team go nomination. Erokamano ahinya.